Doho ochiwo chik ne od thieth ma Kenyatta mondo ochwal lipot manyiso chal mar obwongo mar Acheche Kithuka Kimui Musimi. Kimui itudo gi nek mar apisa mar GSU mane chiwo arita e par jatend piny State House Nairobi. Ma en achiel kuom buche mag nek madhi nyime e doho mopogore opogore e pacho ka kamano mar Ong'ondo Were bende owinjore winj odiochieng' ma kiny e doho ma Kibra. Effie Nyakidi Nyakwar Ramogi ochokonwa moko kuom buchego kod okenge ma gisechope nyaka gie sani. E doho ma Kibra buore Nairobi, achich Kithuka Musimi ma itudo gi nek mar apisa ma GSU mane chiwo arita e par jatend piny kata State House ochwal. Jang'ad bura Diana Kavetsa e kindego ochiwo chik ni Musimi ma jahigni 56 nyaka kuong timne nonro mar obwongo eka dhi nyime gi winjo burano. Nonro ma nyaka od thieth ma Kenyatta tim kuom thuolo mar jumbe 2 motelo ne winjo burano tarik 9 dwe mar 2 higani. Musimi pod ibiro med dinne e remand ma Nairobi area. Kopogore gi mano, bura mar nek mar mane en jaod bura ma Kasipul Kabondo Ng'ondo Were idhi winj kiny e doho ma Kibra. Achije 5 ma itudo gi nek ma kamano pod odinnegi e remand ma Nairobi area. Achijego oting'o William Imoli Shigali kata Imo, Edwin Oduor Odhiambo mong'ere gi nying mar Machwani, Ebel Ochieng mong'ere gi nying mar Dev Kalo, Isaac Kuria Chege kata Kush kaachiel kod Alan Omondi Ogola. Bura machielo en mano mar rawera kendo japuonj Albert Ojwang mitudo godo achije moko 6 modinnegi e remand tok doho wito oko kwayo mar weyogi gi rambun. Achijego oting'o mane en OCS matesend obila ma Central Samson Talam, obila James Mukwana, Peter Kimani, John Gige Gitau, Gina Bwao kod Brian Mwaniki. Kaluwore gi ywak mar Samson Talam ni apisas mag duol marango tije obila IPOA notiyo gi laini mare mar simu e kwayo omenda mar chulo rambun kuom familia mare kod osiepene. Jang'ad bura Caroline Nyaguti ochiwo chik mayiene kawo laini manyien mar simu. To komachielo, bura mar yalo nek mar nyathi ma nyinge Samantha Pendo mane onegi e kinde ng'anyo mag bang' yiero ma higa 2017 bende igeno ni biro chopo e doho chieng' wuok tich juma mabiro. Burano nyocha ochwal e doho ma Kisumu ka igole buore Nairobi. Bura machielo mar nek mar jotuo e ward mar osiptal ma Kenyatta, achich maduong' Kennedy Kalombo Toli yande oyangi ni ne ok ni thuolo makare mar chung' e bao ka iyalo buche. Mano bang' kane ripod nonro mar obwongo ne chiwo ler. Irito okang' machielo ma burano dhi kawo. Effie Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Apisa mag lope e kaunti ma Homa Bay ka omakore kod tend arita kwe e